Yudore e kor gwenge dhi nyime kod kelo lokruok e kind oganda kokalo kuom girube magiloso matimo chenro mopogore opogore mag dongruok kaachiel kod kedo ne ratichgi giwegi. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma otwak gi moko kuom wakeini matiyo matek kendo kelo lokruok e kor gwenge. Mine mathoth to ahinya go mago ma odak e reserve kuom higni mathoth osebedo ka kale ageta mathoth ma oting'o rochruok mag ratichgi, nok mag nweng'o kaachiel kod mamoko. Magi kata kamano lokore kendo mine osechako ndiko sigandgi manyien ka okalo kuom chenro mag dongruok ma gitimo ka okalo kuom grube maggi kata riwruoge. Sasa kama sisi wamama kipato chetu ni cha chini kabisa, ndio maana sasa tunaomba watusaidie. Wamama tunajikaza, tunajituma kwa kila jambo. Omiyo wang'e ni wechegi ok wanyal nyalogi kendwa. Mano emomiyo wakelo oganda machuo mwaluongo ni he for she. Wan gi volunteers moyie kendo puonjo joma mine, ginyisogi haki margi ma gin godo kuom lowo. Apisa maduong' e migawono mar kit choche e kaunti ma Migori Ngero Sogwang' wacho ni e kaunti ma Migori sani nitie grube mathoth mag mine matimo chenrogo mag dongruok mopogore opogore. Gino bende koro nyiso ni mine osewuok mar kelo lokruok. Koro sani ng'ama miyo nyalo dhi gimwaluongo ni vocational training centers. Magi dhi, odhi odiochieng' to oduogo dalane to osomo. Wan gi mang'eny mwanyalo celebrate nikech ka wang'iyo waneno thuolo mokalo mok okalo ne dweche ariyo His Excellency the Governor nochiwo pesa ne grube mag mine madhi mokalo 400. Ngere Ogwang' wach ni mine e kaunti ma Migori osego okang' malach e weche mag kedo kod ratichgi, medo nweng'o maggi kaachiel kod mamoko ka isirogi kod piny owacho kod riwruogego mok mago mag piny owacho. Wan gi programs 16 e sub counties 8 ma joma mine timo ohala mopogore opogore mobiro through initiative mar our First Lady Her Excellency Dr. Agnes Ochilo. Nitiere grube kaka Manyatike, gipidho gwen kendo ei gwen ka giuso gwen kendo ginyalo uso tong' bende. Mine ka okalo kuom grube timo chenro mag pur, pith mag jamni, kungo kaachiel kod hola kod mamoko. Chenro mag dongruok ma oting'o pith mar diek mag chak ma itimo kod grup mar mond liete ma ong'ere kaka Labwil mayudore e ward no ma Nyamasese Komosoko e sub county ma Kuria West en ranyisi mar wuoth manyien ma mine osechako. Tulianza tunalima, tunachangiana pesa, tukarudi, tukafanya matafari. Ndio tena Mungu akatubariki tukapata mbuzi. Gombo mar bedo jogo mochung' kendgi e weche mag nweng'o kod mamoko emomiyo mond liete ne obiro kod grubni ma ong'ere kaka Lebwiri Widows. Tunachangiana, watoto wanaenda shuleni. Wamama tunakutana kila Jumanne tukifanya table banking, tukikusanya pesa kidogo tununulie mbuzi chakula na madawa. Pauline Gatimeja jakom riwruogni mar mond liete wacho ni ka okalo kuom pith mar diek kod chenro mamoko kaka mano mar hola kaachiel kod kungo ma gisebedo ka gitimo osekonyogi e ting'o nweng'o margi. Tukakuwa supported na Mama Agnes Ochila yako. And tukaonelea ni vizuri tukuwe na mradi wa mbuzi ambapo mradi wa mbuzi ni mradi mzuri. Mbuzi hazina changamoto mingi kwa sababu once umeshaipea maji, umeipea chakula ya kutosha, itakupea tu maziwa mazuri. Kata bed ni grup nitiere kod lek maber e weche mag pith mag diek chak, pod gikalo e midhieche mathoth. Changamoto ya kiangazi, chakula ni ngumu. Pia tuna changamoto ya wakati mbuzi inataka kupata mbegu, hatuna hiyo bull, hiyo ndume. E seche ma koro idhialo mine kaluwore kod okenge ma gisegoyo e weche mathoth ma oting'o keto ratiro mag oganda ma oting'o gin giwegi, ting'o malo nweng'o maggi kaachiel kod mago mag oganda, mine pod kalo e midhieche mamoko. Kendo challenge maduong' ma wan go en mondo mi wakel joma chuo mondo mi giyie gin be ging'eyo ni joma mine ibedo go e mesa ka ji loso gimoro. Ji wuoyo kanyakla to ji winjore, ji ok gore. Challenge machielo maduong' ma wan go en legal representation. Samoro nyathi ma nyako omako ich, kata nyathi ma nyako obedo defiled, to ka koro itemo mondo mi ikonye mondo mi giyud konyruok, kata nyathi ma nyako ong'adi, tiyudo ka koro luoro dhi bede nikech jonyuol ok nyal yudo fees. To wang'eyo ni nitie volunteers mosewuok ga ma bende osebedo ka konyo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend jotend migepe e pacho ka Musalia Mudavadi osiro tend joma mine ka koro kwayo jo Kenya mondo odhi nyime gi siro chenro mag joma mine e thurka. Jatelo no opuoyo moko kuom okenge ma wakeyni osegoyo e kelo dongruok e migepe mopogore opogore e pacho ka. Mudavadi owacho magi.